bang' saa 1:30 kama to wawinjo kokel report oko ni buro omuk odino ni jomoko oringo nikop gino obwoko gi bagi wuok oko to jomamoko ma jowetewa odong' piny ji 6. Jokuny mula ariyo tho kama moko oyudo hinyruok bang' bur kunyo goldi sienyore kendo ikogi e gweng' ma Urwadhi e kaunti ma Siaya. Luoro nitie ewi kwan mamedore mag ringre rawere ma ikwanyo bang' ka giselal e kinde ma duoko pok owuok motegno kuom sirkal. Tumeamua tutaongojea serikali kwa sababu serikali inaweza sema kutenda ndio shida. Classroom pod knock ma samoye pone nyaka waket nyithindo mang'eny e classroom achiel. Dang' ni pod okwako chenro mar ikruok ne somb grade mar 9 ka migawo mar somo wacho ni gidong' gi gero klese 900 e kind klese 2500 ma pok oger ka thoth klese koro dhirne aguch NG-CDF. Machiegni nyakora mokedhi wang' odhiambo ma kawuono kamoro ma intiere en geno mara ni iriyo yo makare. Ka ochako weche manyien odhiambo ma kawuono adhi bedo kodi ka iluwogi achiel kachiel e mbui mago duto mag Ramogi TV, Facebook mar Ramogi TV, YouTube wan kacha Ramogi TV Kenya, e mbui mar X yudwa kacha Ramogi TV KE, ka an bende tudore koda e mbui gaduto teyoda kacha Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, to SMS line mabende wiki kwil godo en 33600. Mano 33600 e ote machuok mayorno kar kato asomo kimiwa paro kaka weche manyien bende chopo ni odhiambo ma kawuono. Kinde duto Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita dhi bedo kae kaloko na weche gi achiel kachiel ka dhi bedo kodi kanya ka giko anyinga Cleophas Oluoch jaki sumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Wachako koda weche mag lit kod kuyo koma yudo kan jakom mar duol makedo ratiro mar oganda jo Kenya National Commission on Human Rights KNCHR Roslyn Odede onindo. Roslyn owito ngimane nyoro chieng' tich abich. E ote mar duol mar KNCHR jalup jakom mano Dr. Raymond Nyeris oyuago tho mar Roslyn Odede kaka lal ne duol kod piny Kenya mangima. Roslyn Odede ne oyier kaka jakom mar duol no e higa mar 2021 gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo ne ochako tich bang' ka nosepuodhe kod od bura lemo ma osemako nyaka thone. Achiel kuom lemo ma bende ne omako pacho kae oriwo bedo jalup jakom mar Aput mane yiero kendo puodho joyal buche ma pacho ka, kendo nobedo mise e lokruoge e bad migawo mar doho. Wamedoro ote magwa maga lit kod kuyo bende ne anyuola mar Roslyn Odede. Wadhi nyime koda weche manyien nyakoro mogjuang' kaka ndalo medo sudo kendo much nyasi maga loro kendo mar yawo higa bende koro sani rumo. Moko kuom jopiny yango ni pek mar ngima omako korgi mafuanda kowuok e nengo chiemo nyaka gige sikul. Giwacho ni ridruok e nengo mar ngima koro chunogi mar manyo yore mago mag rakruok gi midhiero makamagi. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Higa 2025 ochakore gi moko kuom oganda ka yango ni midhiero mar nok mar omenda limbo e ofukgi. Gilero ni medruok e nengo mwandu mochuno kaka chiemo kod gige somo medo miyo ngima ridore negi mokalo. Chakre chiche nyaka e miere midhiero makama nenore lela kata obedo ni oganda kod jouso kedo matek mar dhiro ngima nyime. Ochopo Januari kila ng'ato ywak kaka ang'o teri nyathi e skul onge, kaka nyathi ang'o chiem onge. Koro sani ngima ni malo molo kata higni te mwasebedo kwaneno, nikech chon ninyalo yudo ni kaka Wednesday ayudo kata profit siling 6,000 7,000, to sani mondi yudi siling 2,000 tek. Familia bende pek mar ngima thung'o gi keko magichom ka gimany chiemo koso gimany yore somo. Buge njonyo da san E4
nwanyiewo 800 sani nwanyiewo 1250. Moko kata gi omina nwating'o gi sani endi kidhi nyiewo kata kafia kama iyudo ka inyalo nyiewe 75 tidwa ni us kaka idwa use chuni nyaka goye mana 100 eka at least yud gimoro. Gima timore ni kiyudo pesa matin koro ikia ni nyiewo buk, ikia ni nyiewo chiemo. Sani kidhi nyiewo chiemo ka iyudo ka chiemo medi, kiduogo ka iyudo ka buge medi, nyathi dwaro chiemo, nyathi dwa dhi skul, nyathi koda kitang' no kitere skul Ruto ni kodi ka idwa no twe dweche adek itang' tero nyathi ratiro mare. Koro wan gima watimo ake ne johan rech kaka Josephine Odhiambo kinde nyasi Christmas kod loro higa kelo negiga yuto mabup. Higani ohala ne odok piny. Koro maromo tarik 20 Disemba en ga ng'wech makata ka iholo loan ma 50,000 to in ga dier ni bang' Januar tin ga 100,000 miketa keta ohala to sani wang' ni kata ma karan mag siling 50 ka kende en 50 nyaka nende puka uso customers bende onge nikech kaka nwa uso rech opogore gi sani nyalo dhi kawo rech ng'ato kiparo ni nyalo uso mondo mi iyud gimoro kitieko uso onge pesa. Wach pek mar ngima koro chuno familia moko mondo kal maonge migago kaka owinjore. Sani awuok manyo ne nyithindo gi skul ma gidogodo skul, ayudo ka moko bech gi oidho ni malo kabisa matama, to chuna ni nyithindo be nyaka chiem seche ma an kod gi e ot. Koro ayudo ni nyathi nyalo chiemo gokinyi to kalo godiochieng' sa 7 moko chiemo maka ni monda enda ni aloso ne gige mag skul. Jola bende ywago reyo ka koro chuno mondo giwar mwandu e kwan mapiny kaka yor geng'o lal. Koro ang' akeli mang'eny mondo alewgo akelo matin marumo eka chaka kawo. Chuno wani ok wamed bei nikech kwa medo bei rech mani uso 250 idwa kono customer ni 300 customer bro weyi. Koro wawaro matin kana waro 50 kora kawo 20 kech waonge storage maber to anto gimomora ni waonge jo form 1 madhi sikul nikech form 1 ema dhi e sikul to de wabedo gi shida nikech koka wanyiewo mattress, wanyiewo buge, wanyiewo ang'o sanduge, school fees. Koro sani chuno ni mondo oket wang' teko eka diusi. Penjo maduong' mapod nitie en ni bende geno nitie ni fuong'ruok nobedi. Sani ngima onge odiochieng' mangima biro lokore Kenya ka. Sani gima watimo ni wadhi e puothewa, wapuro, wayudo chiembwa, alot ka nie puodho, to in gi bando, inyalo rego oduma gorogoro achiel siling' 10, inyalo kawo alot mantiere, tichwado gi chumbi, to nyithindo chiemo. Unless no keli president moro manyien manyalo change, lakini kapod wanana guruto to onge ngimodi malo mar adieri kamoro amora ji ywak. School fees one kaka duokonwa chien matin, ngima mag chiemo be one kaka duokonwa pes chiemo bende piny matin mondo kore kwane kaka wanyalo survive gi nyithinde udi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kama chelo nyakora Mogejwang' e kwan mar klese 2,500 ma iyango ni pok oger e sikunde. Migawo mar somo wacho ni gidong' kod klese maromo 900 ma owinjore giger kama moko modong' gidhiro ne agulu mar NGCDF mondo mi oger. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, jood bura ywak ni omenda ma sirkal ochiwo ne NGCDF bende ok oromo gero klese madwarore. Ma en dang'ni ni mar moko kuom sikunde ahinya to oko mar Nairobi pod odong' maonge klese jograde mar 9. E kaunti ma Kisii, limbe marwa e skund primar ma Masagoye. Jonyuol mag grade mar 9 dich kendo tieko gedo kigin. Ot magigeno ni idhi tigo kaka klas mar jograde mar 9 e skundni. Sisi kama wazazi na stakeholders wa shule hii tumeamua tutaongojea serikali, kwa sababu serikali inaweza sema kutenda ndio shida. Tukaamua tumetengeneza hii structure mkiona ikiwa nyuma yangu hapa. Tumechanga hata pesa tumechanga. Tukasema hapana, waje tutengeneze, tumetengeneza mmeona. Ingawa serikali inasema imetuma pesa, hiyo pesa itaonekana kwa akaunti. Lakini tumejikaza board of management na wazazi wenye wako na roho ya kusaidia ndio wametupatia pesa kidogo, tumemwagilia floor na mabadi pia tumeweka. Mana e kaunti ni podi, skund primar Manyamaya yangore ni piny owacho ne ogolo maromo milion 1 kende e gero klas 1
omenda mane okoromo kendo chungo gedo gi e kore. Magi gin limbe ma watimo ne skunde mag piny owacho kendo ma otelo ne yepo kod rwako jogred mar 9. Kaluwo kar chung od bura ma Kisumu Central, pod nitie skunde ma ok tin ni 15 ma onge klese ma oromo. Negi medo wa milion 16. Wan gi nyithindo mang'eny, skunde wa nigi nyithindo mang'eny. Milion 16 biro miyi mana classroom 8. Classroom pod nok. Ma sama wayepone nyaka waket nyithindo mang'eny e classroom achiel eka wang' gisom. Ka ok kamano to wabiro tero nyithindo e tie yien. Kaluwore kod migawo mar somo, e kwan mar klese 2,500 ma odong' kapok oger e pacho kama ngima, 900 kende ma owinjo ger kod migawo no, ka 1,600 owinjo ger kod omenda mag NGCDF. CDF has done 3,000 classrooms, 3,100. We in the ministry, we have done 10,100 schools. We are finishing another 900 because we were doing 11,000 classrooms. And within the next 4 or 5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. E kuonde chung od bura ma omenda mag NGCDF osetiye gero klese, rem pod nitie ka bende jo od bura ywak ni omenda go deko kendo winjruok makare bende pok otime kind migawo mar somo kod jo od bura e chopo kare gedogo. Pok wawinjre maber gi PS mar education nikech onego bed ni ginyiswa ni gin gidwa ni gitim ang'o to wan watim ang'o. Gioro pesa ma kidam. Sani waseyawo skul. Nyithindo idhi riembe skul nikech bursaries. Koro wayudo challenges nikech government okor pesa e wang' sa. To sani kata ineno ka projects mwadhi godo mbele gi, onego bed ni government noseoro pesa. To government sani pesa mar financial year ma 2023, higa manyocha okalo ma 2023-2024, pok otieko ornwa pesa go. Over 50 million government sirikal pok ooro. Nyaka sani gi seche kende to jopuonjre donjo e skunde, neno makende ni chandruok e wi klese mag grade mar 9 pod dhi neno e pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mag jwang' kamachielo ei thuoloni ma sikunde koro ikore ne yepo juma manyien. Moko kuom jopuonje ma oseyudo tiegruok e rang'iny mar P1 kod mago bende ma osemedore e lemo pod ywak ni sirkal oketo gi tenge kendo gionge geno ni idhi ndik gi e tich machiegni. Moko kuomgi koro chuno ni nyaka koro many thuolo mamoko mag tije moriwo koda ka tije ma yuto gi ni piny mondo mi gires ngimagi. Jafombo marwa Frederick Omondi miyowa sigana mar moko kuom jopuonjgo. Ma en kar dak ma koro kocho ma en achiel kuom kuonde dak e boma ma Nairobi ma idake gi joma thoth gi yuto gi ni piny. Kae ema wayudo japuonj Evans Shube mane otimo tiegruok mar puonje rang'eny mar P1, to kata kamano pok ondike tich ka kae e kare mar tich. Japuonjni wacho ni okwanyo chupni mag plastik e kar puko taka ma Dandora kod alwora mar kar dak ma koro kocho ma otere kilo kama ouso gie eka oyudo omenda ma okonyorego e ode. Kwa saizi kazi ambayo inafanya hapa karibu na tunapoishi kuna Dandora dump site. Mimi huenda kule naokota hizi plastics, naokota chupa za plastics na anything ambayo ni plastic ware tunasanya, tunaenda tunapima kwa kilo. Nafanya hivyo, napata hela kidogo, ndio nalipa nayo hii nyumba, ndio pia najikimu nayo kimaisha na familia. Owacho ni ne otimo penj mar klas 12 higa ma 2005, to kata kamano ne ok odhi nyime gi sombe gi sechego nikech ne onge nyalo mar chulo omenda mag somo mamalo. Ne ochune otiyo ne kambi moro mar rito kaka ochuk dar nyaka higa 2018 eka ne oyudo omenda ma orome donjo e sikund tiegruok mar jopuonj mar Ongai. Nimemaliza form 4 mwaka wa 2005 na nilipomaliza form 4 mwaka wa 2005 sababu wazazi wangu hawakuwa na rasilimali ya kuniendelesha zaidi ya masomo ya form 4. Kwa hivyo nilitoka nyumbani nikaja jiji la Nairobi nikajiunga na kampuni ya ulinzi security. Bang'e sirikal ne obiro gi chenro manyien mar somo mar CBC mane dwaro ni jopuonje mag P1 odoge sikul mondo otiegre e rang'eny mar diploma. Owacho ni ne ochune odok e sikul mondo omed sombe nyaka e rang'eny mar diploma kaka sirikal ne dwaro, kendo ne en gi geno ni koro to dhido tich. Kata kamano hape pok osebedo maber. Nilipomaliza mwaka wa 2020 serikali ikaja pia na mfumo mwingine wa kimasomo. Ikasema ya kwamba ndio mwalimu wa pia anaweza kuajiriwa lazima pia arudi aenda aka upgrade ili awe na zile necessary skills
za kumwezesha ahandle wanafunzi wa CBC. Kwa hivyo nilikaa chini na mke wangu na familia, nikawaeleza ya kwamba nitafanya namna gani juu mimi niko na ari ya kufundisha, ya kutaka kuleta mabadiliko katika jamii. Tuliweza kukaa chini, yeye akatoka kaanza kazi za kufulia watu, nami nikatafuta mbinu za kupata mapato. Nilijirudisha college, nikafanya hiyo upgrade. Nilikuwa among the first cohort of P1 teachers ambao wali upgrade in 2022. Mimi nikafuzu, nikawa sina rifaa yoyote, nilipita na nikawa na matumaini ya kwamba kwa sababu sasa nimeweza kuongeza elimu, sasa serikali kwa chini ya mfumo mpya na hii tajriba ninayo wataweza nipa nafasi, lakini haikufanyika hivyo. To oken kende mana ondamo matin kowuok kuma Evans odakie, wayudo japuonj Ruben Orwa kanie ode. Ruben ne otieko tiegruok mare mar P1 higa 2014 kendo medore nyaka rang'eny mar diploma mane otieko higa 2022, to kata kamano pok ondike gi sirikal. An na tieko college higa 2014 kendo nyaka sani to asebedo oko, kata kodoko ni asetemo gik ma sirikal dwaro. Kane ochopo higa 2021, moluor migosi mosenindo George Magoha manotelo na ministry mar somo gi sechego, nokelo wach ni nyaka wadoge skul kaka jopuonje manosomo primary option mondo watim somo kaluwore gi koro kit somo mikelo manyien ma Kenya sani miluongo ni CBC. Ne watimo penjno kendo duoko ne oduogo ma nyaka sani wan gi duoko gi lwetewa, to kata kamano pok wayudo ndiko mar sirikal. Olero ni gisani otie sikul moro mar ji giwegi machule siling 10,000 dwe ka dwe, to mak mana ni chudo no biro mana e ndalo ma sikunde oyaw. Mae owacho ni miyo odak e ngima marach nikech onge kama chielo mar yuto. Jopuonje gi kwayo riwruok mar jopuonj mag primar NAT mondo okonygi e kwayo sirikal tich, mana ka Kupet bende ne ochungi jopuonje mag JSS ma osebed ka indike e tich. Kumatiye an chula siling 10,000, to 10,000 michulo ni ichulo mana seche ma ji dhi skul. Koro kaka sani olor dweche ma koro chakre dwe mar 10, 11 ga 12 pesa onge, koro chuni ni nyaka many kendo option machielo mar yudo pesa. Kopo ni sirikal omiyowa tich to gine ma gibiro kawo dues from us. Kik giwewa. Waneno kaka last time jatelo mochung' ne Kupet migosi Akelo Misori nowuok oko mo okedo ne jo manokel JSS ma koro iluongo ni jo junior gi. Koro wakwani ka gimbe gintiere ginyalo biro mondo gikonywa kaka moluor Misori nokonyo joge. Higa mokalo TSC ne olando thuolo gana 6 mag tije e sikunde mag primar ka ji maromo gana 93,646 duto ne ooro kwayo mag tijego. Maromo jopuonj mag JSS gana 144, 177 bende ne ooro kwayo ne thuolo maromo gana 39,550 mane olandi gi TSC. TSC bende ne olando thuolo 450 mag jopuonj mag sekondar ka kwan maromo gana 76,294 ne ooro kwayo ne thuologo. Kwan duto mar thuolo mag jopuonje mane TSC olando ne gin gana 46,300 ka joma ne ooro kwayo ne gin gana 314,117, kama nyiso ni maromo jopuonje gana 268,117 ne ok oyudo tijego. Kwan mamalo mar joma ne otimo tiegruok mar puonj pok oyudo tich. Thothgi odak e ngima marach ahinya, to mago mane odhi e tiegruok mag P1 chunygi lit ka giparo ngima ma gidakie, kata obedo ni gin gobok mag somo. Kwayo margi en ni sirikal winj ywakgi kendo ywe pi wang'gi ka miyogi tich ma gisebedo ka gimanyo kuom thuolo malach. Frederick Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Frederick Omondi kuom report ma kamano. Gino mar jopuonj ma kamano dhi yudo resruok mago jopuonj P1 gi mago bende mane omedore ote pod medo mana donjo kar kae. Yena mondo mi wadhi nyime kod weche manyien. Wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kumaro ni jokuny mula 2 otho ka mamoko 4 otony gi hinyruok bang' bur mar kunyo mula sienyore kuomgi e gweng' ma Oruadhi mantiere location ma North Alego e kaunti ma Siaya.
Masirano otimore seche ma jokuny mulago ma kwan gi romo 19 nerik dhi nyime gi chenro magi mag kunyo. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachno. Jokuny mulago ne odonje tijgi kaka pile mar manyo yuto ma pile ka pile e kar kunyo mulano manie gweng' ma Urwadhi North Alego location e kaunti ma Siaya. Kata kamano ne okeno odiochieng'gi mar dok pacho gi yuto ni mar masira mar sienyruok mar kar kunyo mulano ong'ukogi kendo kelo tho mar 2 kuomgi, Elijah Otieno kod Charles Jaugenya. E sach masirano kwan jokuny mula ne gin 19 e bugono. Ka wadonjo to wanwang' ka ji 6 ji 2 moko ni neno gin machiegni, koro wanyalo konyo gi piyo piyo mondo giwuogi eka wayud kaka wakonyo jomachielo. Wagolo ji 2 kendo wachak wagolo ji 2 gina gihinyre to ka gin mabor ahinya koro tergi e osiptal gin ji 4. Ji 2 odong' piny koro lo wang'eny to awatin kaka wagolgi aonge watemo ma wagologi hawi marach kata maber wagologi ka githo. Jokuny mulago oseyo telo mar kar kunyo mulano ni ok oketo chenro mag rito ngima jokunyo, gino ma omiyo tho oneno e kar goldino. Bende giluoyo oseyo ne sirikal kuom rem keto kenge makare mag rito ngima jokuny goldi. Momiyo gigo timre en mana wach management mar bugo ok ber, kes bugo ni dwaro gedo to joko insist ji donya to bugo to dwaro gedo, emomiyo kelo sidano. Ka sirikal nyalo konyo joma tiyo tich mar goldini gi yo mar masinde minyalo tiyego maber ma bugo kel shida, kata kidwaro mondo mi jomochung' bugni okonygi kony kuom sirikal mondo ginon ka gigolo osuru nyalo bedo maber moloyo weyo ji otiye bugo to ok migi kony moro amora kata rieko moro amora. Sirikal nigi rieko mang'eny manyalo konyowago. Tend gweng' ma Urwadhi ka otelnegi gi Judith Atieno oyango masirano kendo jiwo jokuny mula obed kaka oting' mar rito ngimagi e kinde ma gikunyo mula. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakura mojongi report mar Efi Nyakidi kelo dakika 21 tok saa 1 odhiambo ma kawuono en kinde wakaw ywe masanto na mondo miakale oto mokariyo. Elisha Odhiambo wacho kani wuoda Sembo Nyagoko wacho ni awuoro kita wuoyo ma Kimani Ichung'wah bende wuoyo godo ni migosi Natembeya. Erokamano nyaka kasigano bende osechoponi wayude kae kaka wadhi nyime kode. Oyo Daktari Steve wacho ni weg bookshops bende koro ni kama tek to sirkal olinga thi en ang'o ma otimre kar kae ka wan ka yote machielo ma kuom jono piyo wacho no luwa yo makare ka entiere pacho kendo mora inya ka entiere chenro odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwara moge jwangi mathoth mapono dikono kar kako kalembu ya duto te aduogo kodgi bang' wiyo masani kik idhi mabor. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5
#415#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Anako unu mondo ngwonna. Achundra mana gitimo ne seher gigite. Okadwa timo gigi. Pile ni wacho gani ni hera kamara chiel gadier luoga yo matek ahinya. To mama ano kang'eyo ni biro bedo matek kamae. Ng'eni od girach. Chiemo manitedo ga kuro ne ok inyal kata bilo nikech ne en chiemo marach ahinya. Jatelo Chanda, akwai ni mirita ne matin. Machini kendo nyakora moke jwange mor marani podikete karka e weche manyien. Odhiambo maka wuono weche manyien maga ng'ich welo. Wadhi nyime kod weche manyien. Mwandu ma nengone odhuro owang'e masira mar mach manyotimore e kar dak ma Kawangware 56 Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Masira no oweyo jodak makono gi lal ka kuondegi mag jot bende koro onge. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya lero, masira machielo mar mach bende ne ojuko kanyo bende mano kar tugo mara Limuru Golf Club odiochieng' manyoro. E kadak ma Kawangware 56 mayudore i Dagoretti North e kaunti ma Nairobi, moko kuom jodak makono noruyo piny e koyo otieno mane piny orugodo kawuono, kama en masira mar mach mane ochakore saa 3 mar otieno. Tulikuwa hapo na mwenzangu, tulikuwa napika hapo story, akaniuliza hiyo kitu yenye naweka hapo ndani ni moto ama nini. Kamwambia na moto kwa mafuta kweli. Akasema mimi nimeona huyo jamaa wa pikipiki ameingia hapo na sikara na ni kama anaweka mafuta kwa pikipiki ama yeye ndiye amesababisha hiyo moto. Sasa zile harakati ya kwanza kuulizana mwenye hapo akatoka hapo na overall ya kazi, not overall, dust coat ilikuwa imewaka moto, akatoka hapo kukimbia hivi kufika hapo dakika 2 hata haikuisha kukalipuka. Masirano maitudo kod chwer mar muya mar gas maiuse kar logo mauta more alworano onyuolo penjo modhuro. Sasa jana ilikuwa kitu saa 3:30 juu news ya Inoro nilikuwa naona ilikuwa karibu kuisha. Tukasikia kitu ikalia kama unaona kama fenye unaweza kuwa unaweka mpira pumsi alafu iachilie alafu next hivyo ndivyo ilifanya, kafanya alafu ikalipuka twa. Naambia serikali wasiruhusu mambo kama hii. Petrol station uko hapa, then gas pia zinauzwa zikiwa hapo, so hii moto vililianza gas pia zikaanza kulipuka. Naona ni dangerous sana. Jogo moyudo lalo sewa pisas manego mach magiwacho ni nyo okoruyore gichopo mar resogi gino maomiyo majno no landore kendo ketho mwandu modhuro. Bado kuna maaskari ambao tunajua, maaskari 2-3 wenye tunaonanga wakichukua toro kwa huyo mtu hapo. Toro nini? Ongo. Wenye wanakuja kuchukua hapo toro. Jiario moyangi ni nyo yudo inyruok maricho no chwale othieth mawema mayudore Kawangware kaunti ma Nairobi. Komanda mar obila ma Dagoretti North Kavinda Kilonzo olero ni nonro margi dhi nyime ewi masirano. Komachielo mwandu manengone ok tin ne milion 200 owang'e magawa mar katuke mar golf Malimuru Country Club. Jakom Pauno John Keru wacho ni masirano no obwogogi kendo weyo jotich makwan gi okalo 500 maonge koda tich. There will be records here so that those people who come later will know what people did or who actually passed through here. Some of other records are who are the chairman, who are the board members, who are the captains of various golfing and or other sporting events. So to come here and to see what has happened, it is very sad. Hilda Obuya, Ramogi TV.
Erokamano mano Hilda Obuya kuom report ma kamano wadhi nyime nyokoro mogejwang' kama wayudo ni luoro pod medore wi kwan ma medore mag rawere ma iteko kendo moko kuomgi ikwanyo ka onegi. Tinende ringre jago moro ma jahigni 26 ma nyinge Ian Res Sing'oei okwany ka onegi mano bang' kanyocha olal tarik 31 dwe mokalo. Ringre Res okwany e kar dak ma Mwiki Buore Nairobi. Iyango ni ne ogo ripode ni olal mano tarik 31 dwe mokalo machiegni gi Kasarani. Geno mar anyuola mare yude ne ogore Luanda bang' fwenyo ringre e kar dak ma Mwiki odiechieng' ma kawuono. Ringre machielo mar rawera ma jahigni 27 ma nyinge John Mushiri Mudhoni bende ne okwany bang' kanyo onene mogik nyoro saa 9 odhiambo. Mana nyorono ema okwanye ringre rawera ma nyinge Ibrahim Hilal Mwiti. Kodhi kama chelo, sirkal mar Kenya Kwanza medo yudo kwete wirem golo chik ne obila mondo michak timo nonro mano mar yango adiera ni to en ng'a kata kweth mane mateko rowere e pacho kae. Wach lal mag rawere koro chalo mana yo makoro jotelo kod josiasa oyudo mar duokre kendo bare weche. Jofwambo marwa Walter Nyambaga kolonwa wachno. Ka oganda mathoth pachoka chunygi pod ong'awre kendo luoro kwakogi ewi gwenyruok kendo lal magalagala mar familia maggi. Sirikal medo yudo seyo kalore ni oserem ka okang' mar chik kata golo amuri ne obila mondo tim nonro ewi teko ji kendo lal godo. Ka moko to yudo kojwang' ringregi gi ngapaya to kod bunge kata doko ni sirikal riyo dhoge kendo kichore gi chien ni gikia wachno. If you know the people abducting people, you are an officer wangao. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. If Rigathi Gachagua has information on who is abducting people, he has been ranking government officers. Now I want to ask him and his company and team to drop the idea of polarizing the country. Gisani kweth masiro jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kalose kaunti ma Nyandarua okone jatend piny William Ruto kume pod biro mokelot e lwetgi ni mare dwa thong'e mondo okaw ting' mar lal mar oganda maweyo familia mathoth kod luoro. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Rigiji ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha, Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Siasa ikiwa mbaya hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. So tukubalisha kidogo kidogo, si siasa kidogo kidogo ile inaenda mbaya tunasema hiyo ni mbaya ili maneno ikuwe sawa sawa. Jadwira mamaka dara Georgia Ladwa kanyakla kod jodolo makanisa mar Holy Spirit Church kalose kaunti ma Vihiga okone William Ruto ni arita kwe mar piny ni lwete kendo tieko wach teko ji mapachoka. Village Bishop amesema watu wanatekwa nyara, na ni kweli watu watekwa nyara. So tunaomba serikali kupitia kwa president vile alisema atasimamisha haya mambo, ni kweli asimamishe. Sisi tulichagua serikali ambayo tulijua itatetea hawa vijana. In fact, walisema ya kwamba kazi yao ni kutetea vijana. Sio walisema bottom up ama walisema nini? Jotend duond bura mar DAPK moting'e Selisi Miyo to kod Wafula wa Munyinyi bende ogolo duondgi wi wach teko ji ka gikone Kimani Ichung'wah ne oweloso katudo mamorie pi kendo rit dhoge to maduong'. Jatend piny wetiyo kod Ichung'wah mar puso weche machwanyo familia motek joge. That as a party we stand for the people, we stand for Kenyans, and those that have been abducted, we stand with the missing families of the missing people. His Excellency George Natembeya was right to respectfully point out
the poverty in Western Kenya, the wrongs committed by abducting protesting youths. Ruto nyaka sani osekwepo loso motegno ewi wach teko ji kata chiwo muri motegno mondo tim nonro ewi jok mateko ji pachoka. Na watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, story, kasongo, sakayo, sijui. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga. Kamachielo jakedo ne ratiro mago Uganda e bwo riwruok mano mar Africa Human Bureau Dr. Dan Alila dwaro mondo piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny Kenya William Ruto oketi ayanga ne jopiny lipot mar nonro mane otim koda put mane onywando jo Kenya koda piny Uganda ewi chula ma Migingo higa mar 2014. Jafwambo marwa Jo Juma nigi ler mar wachno. Chula ma Migingo mosebed ka lalo kuom higni mathoth yudore e pinyno mar Kenya kose pinyno ma Uganda. En penjono ma duoko mare pok oyudore kuom higni maromo 20 sani nyaka ne piny Uganda ter jolweny magi mondo koro rit chulani e kindeno ma jo Kenya oriko ne osechako dak e chulani. Ywaruok osebedo chulani mar Migingo e kind jolupogo mag piny Kenya kaachiel kod apisas go mag arita kwe mag pinyno ma Uganda masani odak e chulani. Nyaka ne gidonj kanyo tarik 12 dwe mar auchiel 2004 magi kao gige joge wa udigi ni gine makoro ge kao jok moko ne gimayo boats engines gik moko ne gitimo makamago maricho ni omiyo ji mang'eny oringo ubiro kuonde machalo Moru Beigene Karungu. E okang' matemo tieko ywaruok mar chulani ma Migingo, ten piny Kenya kod mano ma Uganda higa mar 2014 ne ochuogo kamiti mane otimo nonro mar ng'eyo piny ma chulani koro yudore. Jaket ratiro mag Uganda e borokno mar Africa Human Rights Bureau Dr. Dan Alila wach ni duoko mar nonro mar chulani ma Migingo pok ne okete ayanga ne jopiny kendo bende pok okete tim. Itini notiyo gi pesa mar joma chulo usuru jo Kenya ma gitieko tich gi maber ma reports ne wacho ni gitero report gi ne sirikal higa 2014. To report ni nyaka ne teri nyaka sama wueni pok sirikal onyiso ji. Owanja ten piny Kenya masani William Ruto onego ng'iane wach lipodni kendo kon jo Kenya gima oting'o. Nwaparo ni ka Rais Ruto nobedo sani ji nogene nitiere kaka nowuoyo maber e weche mne thago ji e Victoria e 2007 kocha to kuro giwuoni to makoro en e telo da kunyis ji wach ripodni ogole ayanga mondo ji ong'e. Jakratroni mag Uganda wacho ni penjo ma ogombo duokone en gimomiyo apisas go mag arita kwe mawuok e pinyno ma Uganda ema odak e chulani ma Migingo ka jalup ruoth ma orito chulani to en ja Kenya. Na keto petition kwayo ni mondo bunge one ane gima gitimo mondo joint survey report noketi cha oketi obed made public ogole mondo raia ong'e ni to noyuda ang'o chula gi ahinya to Migingo en Uganda kusene Kenya mondo koponi en kocha jo Kenya one gima timo to higni 10 bang' mano onge gima osetimore sirikal oling pi kidhi Migingo idhi yuro ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie Ugingo chula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya to askeche mag Uganda go emnigi teko gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora to jo Kenya emodaka e Uganda mang'eny. Assistant Chief ma Migingo en ja Kenya. Alila wacho ni jo Kenya modak chulni ma Migingo pod kale midhieche mathoth e lwet apisas mag arita kwe mag pinyno mag Uganda. Nyaka sani ji osebedo gi thagruok e nam mang'eny malich. E kinde mag yiero kata gombulu e pacho kae, chula ma Migingo en achiel kuom kuondego mag luto ombulu kendo entiere kod jogo ombulu malo 52. Chula ni onge kod sikul kaachiel kod kar thieth mar piny owacho.
E higa mar 2018, sikul ma jopuonje mag nasari mane ochaki kod moko kuom jo-Kenya e chulani ma Migingo ne okethi kod apisas mag arita kwe ma pinyno ma Uganda ka nyaka sani sikul onge chulano. George Juma, Ramogi TV, Migori. En gino mara ni report ma George Juma kelo kar kanyo bende boluwe report ma kama kogol oganda bro yudo ng'eyo ni adieri mar wach nitie kanyo kotende kod chulano ma Migingo. Dakika osekalo 39 tok saa achiel odhiambo ma kawuono e chenro weche manyien mag ang'ich welo ka oyuya machielo aduogo kod weche manyien mathoth. Kik idhi mabor. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back-to-school basket. For only 1,823 shillings, badala ya 2,175 shillings, you get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250-gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this time. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-63-83-83. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. Macheni kenya kura moge jwangen mor marani podi kete karka e weche manyien odhiambo ma kawuono mag ang'ich welo. Wadonje weche mag tuke, chenro mag bero alap mag tuke, alap mag tuke ma Moi e boma ma Kisumu osemonyo kwan omenda maromo milion 89. Kata kamano, chenro mar bero pauno mondo chopi rang'iny mar FIFA pok ochopo kare. Jatend migawo mar tuke kaunti ma Kisumu, Beatrice Odongo, onyiso geno ni machiegni gibiro chwalo kwayo ne sirkal mamalo mondo konygi tieko gedo mar alabno kaluore ni osuru michoko Kisumu kende ok nyal konyo. Currently, we have the works of walling, ticketing booths and cabro pavements ongoing at the facility. And we are hoping that next financial year we may start now constructing the main stadium once we are done with the outside work of the facility. We have realized we may not be able to fund the whole thing, but the governor is looking forward to bring on board the national government also to chip in so that we are able to realize the dream of having a FIFA-approved stadium in Kisumu County at Moi. Nyakura mojangi kanya dan walor weche manyien ka. Weche thoth ahinya mosebedo kae ka oluwo kendo wantie kod achiel kachiel ka erokamano ahinya kuom bedo kod kosekalo 44 tok saa achiel. Wawegi kanyo tudri koda kendo koro mosadek
odhiambo ma kawuono kwa kelni weche manyien magoimore waranga ne weche mamoko maponono kineno karka angaduoko kodgi e kidienyo masa deke thuolo gi duto nantiere ka kod Wilson Ochuka jaka buoch kobita mabene loko ni weche gi achiel kachiel awei kanyo kene chenro mamoko mag Ramogi TV kawuono ni chieng' ngeso kama weche mamoko pod ntiere mabiro ni Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango jomoko luoge kane janyalenda oriti masani